kipidho yiendi ming'eni yien ni to dongo dhi mabor giko ni bro mu line stima bang'e koro ibro manyo dio Kenya Power bio ng'adi kamoro ok digi bi immediately nikech seche moko the area of coverage is wide to dakwa jowa ni kinno ka yien ni dongo kendo chiegni mu line stima oyo lwer yien no endo mondo kik mu line stima mar ariyo en ni seche ma ipidho yien nitie way leave trace mar line stima watem matek nikech challenge ma yien ni godo seche ma odhi muro line stima cha to nyalo conduct ka ng'ato koth achwe to ng'ato wuok e yien to mulo yien no endo mano ng'ano stima go shock koro watem matek mondo warit mwandu ma wan godo e gwengewa kiyie na George to wachaka wach moro kendo moda kwajo piny mondo koyie to mondo mi mwandu mar line stima en mwandu marwa e gwengewa kuma wantie ndio awacho Nyasaye tuwi Kenya Power mondo kele Nyasaye kosekele through Kenya Power to koro en mwandu wa mar kaka gweng' ma watem matek mondo warit mwandu wa gene kitiyo joma sani kendo wuotho magi vandalize transformer ndo ka ji gotieno go transformer penyo logo mo jomoko kwalo